mask kata mano chieng' pod mangima mano wacho ni chieng' moro ni ne chunye ochot kendo ne owito ngimane. Yuto mantiere iye kar ka ochal ga nade gi jo ohala kama gintiere nikech thoth dukni wano kiloro chieng' mamano. Nitiere ohala te ma yudoga asara, nitiere jo ohala ma pod yudoga faida. For example, awareness nyaka bed created donge. Iyudo ni there has to be posters, nitiere t-shirts donge, nitiere jok ma uso kata ne jo protesters gi pi donge, nitiere jok ma uso maybe let's say even chiemo, for example. Some of them organize themselves magi chiem, for example donge. Ntie yo ma uso chiemo ng'ani bende Sharon ma be mo Sharon kapogo dhige ng'ano wacho ni nyaka do break moro dhi chiemo. Nitiere dukni miyawo ga samoro ma no uso mana mkate soda gi chak kendo uso maratari. An ga e chuny town sama ng'anyo timore ineno to joma ng'anyo gi dongine ka girwako ga t-shirts mondiki with their message, the message they intend to nyiso jopiny. Dong jo t-shirt go uso, but en mana ni ok en ohala inya. Still the disadvantages are still overwhelming mar ng'anyo. Yeah. Aye.